Eric opogore kodi e paro kendo wacho ni ka to Olkalau ni nigi sigana mararieya to kendo wacho ni ma is a litmus test kuom gik manyalo timore e yiero mabiro ma 2027 kendo chiwo ranyisi gi Kofi Annan Foundation kaachiel kod nonro mamoko mawacho ni osetim e wi weche mag chal mar siasa mar piny Kenya. Igeni yes. Winjo mera. Winjo gigi maler. Iwinjo Olkalau miwinjo ka osiepna Olkalau no yiero ke Jiji Kariuki Olkalau no yiero ke Olkalau. Ariambo. Please listen, let me talk. Loso kaka wakili. Olkalau constituency no bedo carved out of Kipipiri constituency 1997. Winjo wacho no. Kuro en Olkalau ne mane Jiji Kariuki giro chunge ka. Mano nie wiye. Ok nie Kenya ka. Miriambo ma beda gotieno sama ji nyaka nyithindi neni tiriambo di chengalanga gotieno te iriambo 24 hours. That's very unfortunate for a canon of the Anglican Church. Kipipiri, before Olkalau was carved out of Kipipiri constituency. MP ma Kipipiri was my neighbor. Kai kendo jao dosiepna. Amiyo waweuru kasama wagine sama wacho mwatemo puonjo jopiny kaka piny dhi kik waket convoluted information nikech wan gi sigu aenda ge president kata ge PS kata ge minister kata tie yori moma biashara moma no kethore ge oge sami donji analysis ti analysis na way nikech tie jopiny ma can understand ma winji or believe in what you are saying koro kiketa kata miriambo hoyanga mahwala ha to koro is very embarrassing. Okay. But anyway, that aside, Olkalau by election, an election will be fought. Pesa all year, mutegi both sides. Okaka outcome mar Olkalau dibedo, the outcome nyakach. I don't understand. Ginjo nyakach, ginjo two-term generally. Niyo ayo makato kato keyo wachango kato ko kateratira kato yanga kato timango jo nyakach gi jo seme tuta ukinyi sadek gima wacho ma wagine di kata violence biwinjo kuri wacho sandi machal mnaka gima violence di President Rute mokele Kipchumba Murkomen mokele Raymond Rute mokele kianganga kuro chal ka gima manote bora 27 28 majane kalungulungu iwacho ni sirkal poko kawo action kuom gik matimore moro minyalo ne gimeriko penjo kan ni joma nodhi Uganda dak bedni yes Kenya ka kanu wechupo 2010 to ne wakalo katiba ma very liberal sirkal sani okumwodre amwoda no chopo to timo sani neno kata mnasama jio timo riot katu mako udonje koti wagonye udoguru ojobo kama ni polisi kata piki upukomji so wane a new dispensation mapod watemo lan watemo sabai koro sama ngato bire TV ka wami uru police their due kono oyo ginbene gi operate ginbene gi lan we are expanding democratic space to Kenya wane bodo wano bed safe kama to bire ni wajaro wane mwariek wane mwange wane inspector general wane chief of general staff wane army dwan udhi Ukraine aramondo udhi ugine one sane yudo ni police kwan kodwa eka kwa wacho kodi kanu ndieki ngeni wan kod wan gang sane gang makitugo twangadi sane koro police nyalo timo onge nyaka tim makosa Jowaja no keyo, Weda, ngane, gi wacho kendo ke land official ne gin gang, gimi nyalo time ongi. Chon cha ne police nyalo dwari no ayudo jomoko ma preparing to commit a felony mago wa offenses. Sani gik maka mago onge, okinyaro ngado ne no tingo lobde moro ne tichani chal ka gimi chalo jakuo. Loitering with intent, mago ne crimes cho. So wawe uru blame police too much kato kawan ge to moro go sirkal ne to kuro wakete machal ka gima chon ne ber ne wan gi kwe gik poko ne ber jinori jinejo lemo te nyaka nyo kuro Kenya Kwanza government obiro kuro kawan ge gangs kano kingiyo relatively nitie kuonde ma mistakes have happened
Kaka kanye. You man. Nitie kuonde ma mistakes have happened. Nitie kuonde ma a lot has been corrected. You man. A me example. Eduardo. Yes, chiw example. Japiny gombo winjo. Samanyo okay watch kanisa. Kanisa manyo watch St. Stephen's. Now I was there. Yo auntie. Ya auntie. Ya dilemu. On canon. Ya dilemu ka jwa de gara ambe marakama. E ka jo wage nyo biro makombo bedo de sa nus kanisa nyo weneke. Age biro to ke ga siasa chot. Nene samanyo gibiro gibe nyo gin gi youth margi. The army. Mana wuna sa wacho kaka weda ni en ga bere normal, en ga bere usual. Kato keo ni nego. Kebe dala get a leading the member of parliament, but dala get claim. No keo ni is the most dangerous. Tan bende kaka weda confirm. No keo ni ngama bere ya ke polo. Iwinjo wacho no. Koro biro ke joga be karo winjo na jo mo kanada grupo winjo rengo gere ne ka. Beno wo teside. En ilaro space e pinyilu bang vacuum ma honorable railway. Na wacho ka ni dwaro ni government obed in between these factions. To factions to oknyal duono. Oknyal nyanya chieo to yudo korengo duono. To bo oknyal cheja ka jo tutam ka weda kama bendo duono. No, but kaka koro jasiasa. Yes. Does it worry you ni ngima mar japiny wito? Gima chalo kama. Gima is created politically. It is very sad, it is very unfortunate. Tot setting over the years. Wawachi ni ne ya. Ne dire moro kawan wanga pudanga matin. Ilaro Ford Kenya bang toja Ramogi. Itimo yero kindwa malwa kod honorable Raila. Returning officer nen Manasseh Kuria. Forms ne duoko All Saints Cathedral. Iwinja kure emane palo chame ngato waiko nyaka kawuono. All Saints Cathedral igni ka. Political violence gin gik bigayo tidwoko piny to yidhi gima dagi ni biro kete kama kore longe kawuono ni chal ka gima sirkal duto kama koro rachie moloyo. That is how we get it wrong and we can't deal with the problem. The problem is when we factions, wange okede chinkororo ne kanye, ngola Msumbiji nikure then nikure. These people nyaka what called mwange to gikelo koko kuso gikelo gibede ne genjo rengo gibede ne genjo safuna gibede ne genjo weda gibede ne genjo keo like that. Lakini biro ka koro kipipiri kiane 1975 gine those lies to worry big. Okay. Judge. Yes.